Erokamano Cleophas. Adwoko erokamano Nelson ma Kisumu West. Ento kendo weche mag Shagi oneno kose rome. Onyong'e maber. Openja wach mar KNEC. Chudo mar KNEC. Ndalo moko ne auditor general ogolo gine report moro ni KNEC nodhi bankrupt. Wan mano ok wadwa ng'eyo. Wang'e ni KNEC no contract jopuonj go onego chul. To be gimichulo japuonj no ok en kata allowance. En gima thin ma kiwinjo to be mako mna dhogi. Emomiyo iluonge ni honoraria. Ok en allowance. Honoraria en ano goni erokamano ni ichiwori mondo in be koro miye gimoro matin mondo iduok go kamoro mitucho cha. Jopuonj chiwre kabisa mondo ng'i penj. Wan laini mwadwa luwo sani, achiel kuomgi en wach mar chudo mar KNEC. Dr. Njegere nyaka nyiswa ni budget manoloso mar penj ne chal nade. Niwach penj osetim, pesa no ochul mondo giyud penj no. Gima pok gitimo ni ng'ama no ong'iyo penj ni en pok ochule. Be nyaka nyiswa ni to en kaka CEO mar Kenya National Examination Council. Ere importance momiyo gine, momiyo penj mitime piny ka. To ka onge invigilators and supervisors with that exam run, wajno kel penj mondo kuro tergi gine skunde otimgi. Ng'ama ng'iyo penj ni emonego kuongo ng'i matut ni en emonego kuongo chule. Niwach mokuongo chiwre, ta wacho ni motelo ni gimimiyo jopuonjgi. Ko wach ni en gima thin, tich to tek ndi. Ema jaluo wacho ni tich kapuoyo to yuto kang'on. Tich kaliech to yuto kapuoyo. Jopuonjgi osetiyo nyaka koro chulgi. Gima wacho ni wan gima watimo malich ahinya. En gima iluongo ni dialogue. Mondo wane kama jogi omoke. To gima kigi wachnwa ni pesa onge michulo jopuonjgi. Ko kamano to wabo nyiso jopuonj ni koro koluongi ni dhi timo penj. Ting badi. Wane ng'ama koro mi interdiction ni ok idhi ng'iyo penj. Wawacho wach joint technical committee. Maparo ni nyase wacho ni in 21 days entie. To kapok ochopo this 21 days, nyaka wakao National Executive Council ma SHA wuogo. SHA nigi richo mang'eny, ok adwa na pande. To japuonj osechandre under SHA. Ting'e ni gino ok ging'e gima nie ground. Sikiwa ni SHA timo maber, otimo maber kanye ne ywag gite. Ma ok nyis ber mar gima no ochaki mondo kony. It has to stop. Machielo awinjo weche mag tariffs. Tariffs gi kamano mede gi wach mari mogik nikech wach tariff kanyo nitie ng'ama olose 1200. Yes. Mano gima nitiere kar kacha 1200 yango men 1200